Oyawre janeno malolo e TV okinyi ma kawuono chieng' tich abich tarik en 1 dwe mar abiriyo odiechieng' mano mokwongo dwe mar abiriyo 2022 nyinga Jesse Mondi en machiegni neno mar oboke ma wantiere godo ka Daily Nation kaachiel kod The Standard ma bende dhi miyi anena mana lidho ni tang'o gini ma bende koro mi pek e oboke gi monego bed ni idhi ng'iyo kendo moko ibiro winjo mathoth ahinya matut. Ruto's pledge mano koro Daily Nation iwacho ni kanyo koro singo ma bende jalar kom ker gi otiko mar UDA William Ruto bende koro oketo kanyo, ibiro yudo gi kanyo kaachiel kod mar Wajakoya Professor George Wajakoya mar Roots Party ma bende koro ne osidho mare ne gisidho gi seche otieno ma piny oruko kawuono. Wajakoya wants to shut down SGR, move city to Isiolo. Gin weche bende wadhi ng'iyo anena kanyo. Nitie ite mar abiriyo mar Ruto ni bende nitiere ite mathoth ahinya. The Standard bende my plan for Kenya mano William Ruto bende tipone kae moketi. Then to kod mar Wajakoya bende nitiere Bang Tops Wajakoya manifesto. Wach Nyasore nopong'o manifesto mar Wajakoya. Police officer arrested in Karua attack investigation. Wacho ni koro wach mar tear gas ma bende nomuoch seche ma Karua ne dwa chako loso kod jopiny e kaunti ma Kisii. Omak obila moro ma bende koro dhi konyo nonro kane en kod tear gas ma kamano. Kachako kae en kanyo ite mar ariyo kata ite ma iye ibiro yudo kanyo koketi Dual Lives of Broke Kasarani 4. Iwacho ni koro ne nitiere ngima ariyo ma jomoko ng'e nyithindogo kama jomoko bende ng'e nyithindo kama nyaparo nyithindo 4 kata rowere 4 ma Moses Nyachae, Franco Begi, Obare kaachiel kod Meka mago ma bende koro nicha oyudi konegi ma pod itimo nonro ka iwacho ni ngimagi ne koro pogore. Jodala ong'e ni nyithindogi onge kata fee manyalo dhi go skul, to jomong'e gi ma bende gin go e boma to ong'e kaka nyithindo nigi pesa ma every weekend ne gidhi Mombasa kod ndege. Koro en gima koro kelo pogruok iluongo ni dual lives kendo koro en gima chiedh nade ahinya kata bed ni koro signono pod dhi nyime. To ite mar ang'wen koro ma bende koro my pledge to you Ruto unveil plans for a new Kenya. Iwacho kanyo ni bottom up means making Kenya not just a middle income country in terms of GDP average but a middle class society in every sense. Ibo samo kanyo weche ma bende koro Ruto no lose ne gin weche ka bende atemo mana lidho ni githuondo weche go ne gin kanyo kaka weche go mago mag pur bro keto omenda maromo bilion 250 mondo miyo chiemo omedre ahinya kendo koro jopur maloyo milion 2 onene kaka nyalo koro keto cham go maber. Micro small and medium enterprises kata jo ohala matindo kaachiel mane diere bende omenda maromo bilion 250 Ruto wacho ni bro keto. Housing and settlement kata weche go mag ute ma joma onge kod ute bro neno kanyo ni omenda maromo bilion bende 250 higa ka higa oketi mar neno ni koro ute obechi obedo mayot. Healthcare bende weche mago mag thieth digital super highway wacho kanyo ni wacha mar bedo ni koro nitiere gik mathoth ahinya e yor lony manyasani. Infrastructure weche mag gedo mag apeyni weche mag gero yore mago mag kor gwenge kaachiel to kod wacho ni ndiko jopuonj 116 e kind higni 2 mago hik omenda 2 ma bende koro wacho ni buketo omenda mathoth ahinya mondo koro tim mana weche mago mag Ruto. E ite mar 6 bottom up model answer to Kenya ailing economy. Wacho ni Ruto no wacho ni koro wach bottom up ma bende biro bedo kaka yath ma bende koro chiedh nade ma koro mako jogo ma jo Kenya e weche go mago mag uchumi mago manifesto mare seche ma bende koro ne osome. Wach machielo bende ka wang'iyo kanyo wan kanyo to kod mar Wajakoya Bang Exports would fetch 9 trillion wipe out loans, says Wajakoya. Wacho kanyo ni Chembe sama nowacho manifesto mare e gwenge mag KICC kocha. Kwa ng'iyo bende gin becho bende mule gin 10 weche mago mag Legalized Bank keto Nyasore bende kaka gino minyalo ti godo ma yepedhe to ok ni madho to mana mondo mi koro kel omenda kata bende weche mago mag thieth. Res ne expedho thuondi mondo sum margi cha bende nyalo gol to uso export dog meat ring guogi
mabende koro iwacho ni tero mondo tere pinje moko, nitie pinje madwaro ahinya to nomulo China. Hang the corrupts, jogo mabende koro mibadhi omulo iliere tol manegi. Shut down SGR otieko, reduce working days to 4, ndalo 4 emidwa ni tiyo, mano kalure gwa jako. Suspend the constitution, shift the capital city to Isiolo, gole Nairobi duoke Isiolo. Create 8 states, deport idle foreigners, joma bende wuok e pinje maoko mabende koro ntiere mana e pacho kae monge gima gitimo gintie atia kanyo, iduoki dalau. Mago weche mabende koro ntiere kanyo biro somo. Uru leads nation in morning legend, mano ja fwambo machon iluongo kanyo ni Joe Kadhi, mabende owito ngimane odiochieng' manyoro, kata kamano nosenege, mosenyo noseike odiochieng' mano manyoro kanyo e gwengego mag Lang'ata Muslim Cemetery, kendo koro Uhuru Kenyatta notelo e yuago jafwambo makamano. Weche nitiere kae nyaka mar Sakaja, use both manual and electronic register in poll, Azimio tells IBC. Weche mantiere Karua cut short there Kisirali, weche mabende koro nowuok seche matia gas ma obila moro noting'o nomuoche, kendo koro kane Karua chako mana loso bilano maki, kendo koro konyo time nonro. Iwacho kanyo ni koro en gima noweyo ji mathoth kohinyore, moloto mine mane nitiere Dayas kuma Karua ne nitiere mabende koro nohinyore, kendo koro jopiny nopodho kuom obila go morwako uniform. Obila moro amora mane gineno koro ne gipodho kuomgi. Weche mabende koro notemo kwe ahinya kane giwacho ni obila ma koro timo weche ma kamago. Sakaja ni in Paul Blow as CUE rejects his degree. Duol mang'iyo weche mag somo mar lweny bende ochako okwedo degree mar Sakaja mar Team University Uganda. Wang'ene mapiyo bende The Standard, en my plan for Kenya, mano ruto kaka nasenyisi, wacho weche kama thoth ahinya mabende asemulo kachacha. Wajakoya bende bang' tops Wajakoya manifesto. Kwang'iyo ite maiye weche mabende nitiere kae, jangolo mabende koro ng'ere kaka R. Kelly trapped in a closet with more cases. Any cases kama dhi mana mathoth ahinya, par kod adi, gina par to kod ariyo mabende koro itudo godo ong'e. Just new push to hold leaders eyeing various seats accountable. Iwacho ni duol mang'eyo mag weche mag kanisa, National Council of Churches in Kenya, to kod Conference of Catholic Bishops bende koro keto okengego mag keto jo siasa madwaro kombo opogore mondo ging'e ne kaka bende manifesto mag ne kare kaachiel kod timo yiero kod timo campaign makare. Kaluwore kanyo to kod jakom mar NCCK Nyanza Bishop David Kodia wacho ni koro ndamo ne mar neno ni koro yiero time yo makare. Ne gin Kisumu ka, kendo koro ne giloso odiochieng' manyoro. Ruto grand plan to spur economic growth, create employment for youth. Mago asenyisi kanya agriculture, housing, gik maya wacho ka gin wechego mag telo makare, weche mago mag lony manyasani, joma mine, johala mani diere kendo mantin, weche mag arita kwe, somo, weche mag thieth bosomo gi ka ite mar 4 to kod 5 mabende koro no launch otieno ma piny oruo kawuono. Will protect our vote but must cast your ballot, says Raila. Raila wacho ni wabiro bedo kwarito ombulu mondo kik kwal. To in bende kaka japiny jago ombulu tiji en mar neno ni koro go ombulu 100% kata ji duto. Noloso seche mabende ne nitie Migori odiochieng' manyoro biro ne tipo kae, kendo en gima omi pek ahinya ka weche mathoth ahinya. Gin weche ma pek ahinya. Professor Makau Mutua resigns as chairman of board of the Kenya Human Rights Commission, kendo koro kare okaw kanyo kod Davinda Lampa. Mano kaluwore kanyo kod tich ma entiere godo kaka presidential campaign secretariat mar Azimio, miyo koro entiere kanyo. Wanga gets boost in governorship Homabay bong'eyo kanyo wach mabende koro sire. Karua whisk to safety during Kisirali. Maro weche mabende asewacho kanyo, wach mar tiagas mabende koro neno Kisii kochacha. Wajakoya manifesto radical shift from others. En koro manifesto nepogore kaka paro jomoko ka imng'e mar Raila Amolo Odinga kata Azimio gi Ruto ne gi share gik moko, to mar Wajakoya koro en bangi to kod gik mopogore opogore kaka thuondi ondi tiyo gondiegi mondo mana mar yudo pesa mondo Kenya owuog e gowi moko mang'eny. Gin weche mantiere ka ibo somo gi, to nikech en kinde ibro yudo mathoth ahinya king'iyo oboke kendo winjo to moko moloyo to king'iyo weche manyien e Lolwe TV ibro bedo kiyudo gi mathoth ahinya kaka gintie. Rit masani nyinga Jesse Omondi.